Rieko mwaseyudo kuom wach maber ni pinyni ok norum dichiel. E pinyni ok norum kapok injili ochopo tunge mar pinje duto. Jogo mayalo koluor dak uchal jonabi machon. Dak uchal jootewa duto machon mane yalo ma ok oluor. Ne ginindo kech malich ka giyalo ni jomolal. Ne gikalo pewe, ne giidho gode, ne ginindo e thimbe gi le. Ne ginindo kech malich ka giyalo ni jomolal. Ne gikalo pewe, ne giidho gode, ne ginindo e thimbe gi le. Ng'wono mar Ruoth to mondo oumwa ka wayalo ni jomolal. Chal gi joote manosand malich to pod ne giyalo gi chir. Waparo ngima jonabi, jomoko to nowang' gi mach. Jomoko to nogur gi musmal ka ngima, jomoko nogol wengegi. Waparo ngima jonabi, jomoko to nowang' gi mach. Jomoko to nogur gi musmal ka ngima, jomoko nogol wengegi. Ruoth ma jakech to mondo okechwa kaka nikecho Miriam. Miriam ne jaricho manotene Ruoth kiyale noromore gi tho. Jomoko nogombo nege, eka gijare ka ng'at mokwo. To Ruodhwa jakech nokecho Miriam manowene richone te. Jomoko nogombo nege, eka gijare ka ng'at mokwo. To Ruodhwa jakech nokecho Miriam manowene richone te. Kwaparo jachan Lazaro machon nochiemo gi guogi dema. To nogombo chiemo gi dhano maber, to ne ok ginyal yiene ngang'. Sama nodhi e polo, malaika norwake gi mor. To kendo ne girwake gi nanga rachar, mi nochiemo gi joma ler. E sama nodhi e polo, malaika norwake gi mor. To kendo ne girwake gi nanga rachar, mi nochiemo gi joma ler. Jogo mapake to onego yud gweth kaka Daudi nogwedhi. Enoloso thume mopakogo Ruoth, mi nowene richone te. Daudi notiyo ne Ruoth kopake gi tekone te. To dhako manojare komiel ne Ruoth nokuong'o ma ok onyuol. Daudi notiyo ne Ruoth kopake gi tekone te. To dhako manojare komiel ne Ruoth nokuong'o ma ok onyuol. Dala mar polo to nego yawre ni jogo makedo gi chir. Chal gi Elija, Enoka gi Ayubu, jolweny manolocho gadier. E sama ne gidonjo e polo, ogendni mag polo ne mor. Ne gipako nying Ruoth gi wende mamit, ne gidendo nyinge maduong'. E sama ne gidonjo e polo, ogendni mag polo ne mor. Ne gipako nying Ruoth gi wende mamit, ne gidendo nyinge maduong'.